Koda e weche ma moko bende ma pogore kod mano en ni jokombe mag alengsi kata councillors ma chon ma kaunti ma Kisumu okwedo paro mane olieki gi jatend migawo mar omenda John Mbadi mar chulo gi omenda maromo shillings 2,000 dwe ka dwe e bwo chenro mar Inua Jamii. Kane otelne kod councillor machon mar Railways ward ei kaunti ma Kisumu Isao Nyango ne giwacho ni paro mar miyo gi omenda no endo en tugo ma ok ginyal yie. Ne onyiso jatend migawo no endo mondo miyo chaka anena kendo gima mondo mi ochaka ong'e anena kendo chung' mare kaluwore kod weche machalo kamago, ka giwacho ni omenda maromo shillings 2,000 ok en gino minyalo miyo ng'atno endo manotiyo ne jopiny. Dinebe ni jogi jomowuor ok do yudo lope, ok do yudo ute, and ok do yudo gik mang'eny ma jogi nyoyudo. Jogi no sacrifice. Koro ka nitie thuolo minyalo konygi go kaka ndalo mecha ne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ne nie e kom. Nowachi ni mondo mi councillors siling 200,000 to gikaw gidhigo. Kamano noyud ni tek. Ana suggest ni kare gimigi 20,000 e dwe ka dwe. Jogo dong' matin sani gibe koro ng'eny, most of them koro dhimna higa 70, 60, matin nyalo bedo 60, moko be 80, and thogi be rate mar thogi ni malo kabisa nikech gidong' matin. Gima miyo sirikal ok anyal miyo wang'e mondo migi pesa moro malong'o manyalo konyo ngima mar ng'ato. Ok ane. Sani gichandre gi mar governors, gidwa ni mondo giketi. E sama giriyo mar governor manyo onge chikni, ang'a mondo giketo mar councillors be mondo bedie chik, mondo migi pesa ma chik owalo manyalo konyo ng'ato. Mi ng'ato pesa ma koago, to ebendo oko ne oyudo gimoro, mondo ebe chunye okwe ni kare notiyo ne piny gi yo makare kendo jopiny ogone erokamano. Jago moro ne osodhi Nyabende ma en jakom mar riwruok mag councillors go endo e gwenge mag Nyanza wacho ni luya mane gichwero ne piny ok nyal dhi nono kama kane omedo ni mibadhi nyaka dwar mana yo ma inyalo chulgi godo kar wacho ni weche moko manono machalo kamago endo mag tugo. Nyinga en councillor Osodhi Nyabende, an chairman machon mar